Tij laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna odiechieng' mar bedo kodi wapuonjre wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa obonyiswa ni nyinge ng'a, en nyakanye, olonye weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano nya Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi, an Nyarongo Kamagambo. Alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata mondo wathiedh tuoche. Gi dho ngere wacho ni dietitian kata nutritionist kata public health expert. Wacho ni chiemo nyalo bedo milibili ne dhogi kata mamit ne dhogi to rach ne dendi. To samoro bende rach e dhogi to gero dendi. Kore momiyo wan kaka wuone mondo watwagre e weche chiemo makare. Erokamano ahinya. To kopogore kod mano bende wacho ga ni in gi michamo, tiende ni kichamo gigo makare to ibiro bedo makare, dendi biro bedo makare chakre obwongo nyaka dendi duto te. Emang no kelnwa twak ma kawuono weche mag obwongo kachiel kod chiemo makare. Dobed kamano koso? Kamano kabisa. Kuono do wacho ni ere kaka nyalo pidho obwongo nikech dwe mar 5 gi dwe mar 6 giluongo ni mental health awareness month. Manyiso ni wang'iyo kaka wanyalo kwe maber e weche meke obwongo. To ere kaka wanyalo tiyo gi chiemo. To weche meke nutrition gi obwongo osebedo king'iyo ratil mapiny nikech ji mang'eny ok ong'eyo ni nutrition kata mana gik ma wachamo bende determine kabisa health mar obwongo. Kendo tuoche meke obwongo inyal geng'gi gi nutrition. To kata ka gisedonjo be pod inyal thiedhgi gi yo mar nutrition maber. Koriwore gi yedhe moko meke daktari. Koro nutrition kata gigo mwachamo, chiemo mapidho obwongo ber mondo wang'i kawuono to gin chiemo mage. To ere chiemo bende marach ne obwongo. Koro mane twak mobedo godo kawuono. Nikech kama wachiemo to wapidho dendwa te nyaka obwongo bende. Mana kaka Dr. Phoebe owacheno en ng'iyo weche mag obwongo maber kod chiemo makare. Gimomiyo watere kod twagni nikech wadwani mondo warito obwongo watoke yo mar rite kod buge kende to yo mar rite kod chiemo kata madini mabende owinjore nikech ngima en mwandu, tiende ni wang'iyo fuoni mopogore duto te mag del. Adwani mondo wadonje twagni achiel kachiel daktari. Ichako rwakacha kiwacho ni wantiere kod gik mang'eny monego bedwa puonjore e dweni. To kapok wadonje gigo, wadwani wang'iyane kaka tudruok nitiere e kind chiemo makare kachiel kod obwongo. Erokamano, tudruok nitiere mang'eny e kind chiemo makare gi tudruok mar obwongo. Kech wachako gi giluongo ni prevention. To kwa wuoyo kuom mental health, gin ang'o en status mar psychological, physiological kata mental, kaka paro en, to gi kaka watimo gik ma kawaida ngima wa kaluwore gi pachwa. Manyiso ni decision making, kaka wariwore gi jok moko, kaka wawuoyo, kaka wagomba, kaka wa interact gi oganda kar tich e school. Koro mano nyiso ni mental health. Koro wadwa ng'iyo ni to en ere kaka mental health gi nutrition donjo. Mokwongo, nutrition kata mana chiemo makare temo mondo gimotim ni mood regulation. Mood ofilo ni en one of the signs meke mental health kata mana tuoche meke obwongo. Yudo ka ng'ato nitiere gi mood swings, samoro mor, samoro kuyo, samoro dwano wuo, samoro kodwano wuo, samoro iye wang', samoro bende iye ok wang'. Koro bende wang'iyo ni to en chiemo mage makonyo mondo mano ogere maber. Kendo bende nitiere gimiluongo ni depression kata stress. Mano bende chiemo makare geng'o mondo oket piny gimiluongo ni stress disorders kata depression symptoms mondo odog piny. Bende osefwenyore ni chiemo maber ne obwongo bende konyo mondo jatuo ma osebedo gi mental health disorder ochang mapiyo. Nikech jotuoche Kenya ka dipo nitiere gap mar thiedho tuo meke mental health. Wang'eyo ni sani mana Mathare Hospital kende. To kendo statistics wacho ni pile ka pile ji 4 wito ngimagi ne suicide kata mana tho apoya nono ka ng'ato wuon emohero. To kendo sirikal be notimo maber January higani ne gisocho ni suicide okonego mi attempted suicide kata temo mondo inegri okonego bed ni bedo punish kaka no wache chon. Onego bed ni jogo dhi mondo okonygi. Koro nutrition bende konyo mondo jogo mosebedo matuo mondo symptoms meke tuo ka bende kik bed mong'awre ahinya. Nutrition bende konyo mondo gimiluongo ni cognitive kata mana attention kata mana memory. Ing'eni tuoche moko meke obwongo kaka memory loss, synophimia kata attention deficit disorder gibiro nikech ka obwongo wich will nitiere. Koro chiemo mwachamo bende nyalo konyo mondo otego obwongo kik bed gi wich will kendo mondo kik tuoche machando obwongo bende donje. Koro mood, mental health, nitiere depression, anxiety kata mana stress bende chiemo mwachamo nyalo determine mago.
Aero kaka ikele e yore mag weche mag mental health kata weche mag tuoche mag dangni mag paro ikele nyaka kimiwa ranyisi mag siptal ma bende thiedhe weche mag tuoche mag obwongo go. To gima timorega kaka oganda yudo ni kaka ndalo medo sudo bende kaka tuoche mag obwongo medore gik moko kaka wich wil biro kotenore kod ndalo. Ma ibiro yudo ni higni moko ng'ato kia kata nyithinde nikech weche mag obwongo. To wach ni magi nyalo geng' kata inyalo riti kotenore kod chiemo makare. Ponono ni ng'ato osebedo kod chando kata tuoche mag obwongo. Bende wacho kacha nitiere kaka inyalo ti kod chiemo e geng'o wechegi. Kapok wadhi e geng'o wechegi, wang'e ni kaka wanyalo geng'o kata kaka wanyalo gero obwongo kod chiemo makare. Moro wanyalo chake kuom rawere kata wanyalo chake kuom nyithindo matindo kaka wamedo sudo mos nyaka kidieny mar joma dongo. Kile koro wach mar mental health age kata age group nitiere gi kidienje ne mopogore gi gik machando obwongo. Yudo ka nyithindo matindo obwongo chandore nikech gidongo to git samoro gi nutrition makare. Ka ochapo donje school to kata mana stress mar school environment cha chiogo kinyi passing exams pressure mantiere ir jonyuol bende chandogi. Kodonjo adolescent bende stress donjo depression nikech kako dongo kaka dende lokore mood changes gi mood swings. Ka osebedo adult bende koro stress moko donjo financial management samoro gin gi pressure kar tich samoro bende ka omedo bedo maduong' kaka elderly to koro tuoche moko donjo. Loneliness bende koro donjo nikech koro ineno kaka wamedo bedo madonge kaka ji koro wewa ka dayo koro donge dala koro loneliness paro mang'eny chandogi. Koro manyiso ni age ka age nitiere gima chando obwongo. Koro ka wang'iyo nyithindo matindo mondo koro wawach ni nyithindo matin higni 5 kama nyalo konyogi kabisa en hakikisha ni konyuol nyathi to odhoth mar dweche 6. Samo odhoth mar dweche 6 ka ok ochamo gimoro amora to oyudo the nutrients ma support the brain development. Nutrient mokwongo modhi yudo en miluongo ni zinc. Zinc no oyude chamiyo madhi konyo brain development. Zinc no ero ema konyo mondo ogol neurotransmitters mabiro konyo nyathini mondo otegre obwongo. Mar ariyo bende oyudo omega 3 fatty acids bende mane chak. To gik mowacho ni oyudo gite en mana kaka koro ng'ama miyo chabe chamo chiemo ma yudo gigoeko. Kendo chako yudo iron mago gik makonyo obwongo. Koro nyathi samo odhoth bende kaka ng'iyo min gi kaka interact kaka contact chabedo bende obwongo ne tegore nikech koro bedo calm and relaxed. To kendo bende breastfeeding no konyo ng'ama miyo nikech emotional bond cha bende konyo mondo relax mondo gimiluongo ni postpartum depression odog piny. Postpartum depression en dangni mabiro bang' ka miyo osekonyore. Ema miyo yudo samoro yudo ka miyo wito nyathi to amor ni sani ndi sirikal miyo mang'eny kapok otwe miyo cha ting'yo ni to ne en gi stress koso ne en gi postpartum ang'o mane ok yot ahinya mondo miyo kaw nyathine mawiti. Koro mago disorders mabiro breastfeeding mokwongo. Mar ariyo wasebedo kwa puonjore ni sama nyathini dongo mondo brain ne develop maber mondo nyaka yier ni chiemo mochamo bang' dweche 6. To pod wawacho ni higa achiel mokwongo chathuno pod dhi miye 50%, yani atamalo 50 bang' dweche 6 kodhodho chathuno kende. To bang' mano wasebedo kwacho ni kama miye chiemo to wamiye chiemo ma nutritious, yani gin chiemo ma complex carbohydrates, kikwawe bende proteins to kendo kikwawe bende alode golembe to gi rech kiwango duto. Koro nyathini kachako the school ng'enyne koro iyudo ka koro gitimo gimulongo ni packed lunch. To kendo bende nyithindo makoro chako the school bende bedo ga gidangni maparo nikech conditions kaka autism nitiere. Nyithindo man gi autism bende wakonyo mondo ong'ini dat machal nade nikech nyathi mon autism nitiere chiemo makochamo tineno ka koro bedo hyperactive. To ng'eny gi bedo ni gin chiemo mokale machine kata refined food mokale machine to kendo ng'eny gin chiemo man gi sukari mang'eny. Koro ka nyathi makamano man gi autism kata man gi attention deficit disorder bende watiyo gi chiemo mondo waket chiemo madhi keto mondo dopamine kata mana hormones mantiere brain mamiyo mondo ochapni ahinya dok piny mabed leveled. Kendo koro ka nyathi madhi school to bende wawacho kendo wapuonje skunde ni mondo snack nyathi ka tingo snack to wahero nyiso jonyuol ni kik giting'ne gi snacks moting'o sukari ahinya moting'o mo ahinya nikech nyathino mago gima dhi keto gimiluongo ni brain dormancy. Koro ka brain dormancy donjo koro nyathino bedo addicted to sukari, ko bedo addicted to sukari koro chiembe bende dok piny. To chiemo motimo sukari mang'eny kata mana motimo mo mang'eny kata chumbi mang'eny bende koro miyo obwongo bedo slow down. Koro nyathini ok nyal bedo gi development maber kata mana class performance bende dok piny. Koro waen ka ni ko nyathi ting'o snack at the school going period to nyaka koro waneni oketne complex carbohydrates chalo nade mago kaka olemo, onyalo ting'o rabolo gi yogurt, onyalo ting'o simsim
molos maber gi njugu oting onyalo kata mana tingo karach inyam kate ma brown mokete butter bende pod ber to ka in adolescent bende koro ema koro some stresses donjo bende wa encourage mondo koro sano kagin adolescents ma yawuoyi to complex carbohydrates kata mana chiemo ma ipothe mahol obed mang'eny to ka nyithindo manyiri bende makelo brain issues obed gi chiemo man gi iron koro kaka gimedo dongo kamano kaka koro wang'iyo kaka gichiemo mondo giwakikisha ni kaka gichiemo ber ka en jok madongo ma iga gi osebedo mang'eny kendo koro wang'iyo chiemo maloso paro kata ma boost the memory kaka magnesium wasebedo kwa puonjore magnesium rich foods magnesium oting'o gik mamoko kaka koth budho oting'o gik kaka spices ventire rosemary turmeric mago bende ber ne brain development kaka rech omena koro every age group tire gi foods ma wapuonjo gi mondo oteg obwongo mondo dong maber iwacho ni kaponi ne nyathi madhi e skul kata ka in janyuol ma samoro dhi e chiro dhi loko hala nikech ng'eny tuoche mag obwongo to ting'o ji duto te joma dongo nyaka nyithindo nyaka ing'e ni to en kidieny mane mar chiemo ma iting'o en chiemo moting'o mo mang'eny kata oting'o sukari mang'eny koso kuom ranyisi seche mowacho ni ng'ato keto ne nyathi packed lunch oketo ne mandas ng'eny gik ma waketo ga mokare ne obwongo gin kaka mage daktari mandas kama kaka iwacho noero to ng'eni mandas en na moko ngano gi sukari gimo koro yudo ka attention span mar nyathi che class dok piny nikech sukari kabro idho kasto kendo koro levelize dok piny bedo low hydration bedo piny kasto kendo jiero bede keto gimo kaka crisps kata mana biscuits soda kata mana juice moko minyo meke packet meke duka gieki koro mago eko ginaina meke chiemo ma ok ber ne obwongo nikech dhi keto piny hormones matego obwongo koro ber ka giting'o olemo giting'o gigo kaka chak okrash kata mana tong' moboki kata mana njugu achiela simsim molos maber gi njugu mano ber ka ginyalo ting'o moloyo ka ting'o chiemo man gi sukari mang'eny samoro bende kaponi nitedo nyoyo gi kainago tinyalo ting'o nyoyo anyalo keto ne nyoyo ko yienegi kanyapono ni nyalo kete yo moro moko bed mang'ich ma ang' anyalo chandi kod weche mako awinjo kimulo weche mag njuke kachiel kod kothe magi kidienje mopogore opogore mag njuke kachiel kod kothe go daktari koro njuke kachiel go kod kothe gin achiel ne gimiluongo ni superfoods superfoods gin chiemo maber ne obwongo iluongo ni brain healthy foods koro gimomiyo wuoyo kuom njuke gi kothe gin gi kidienje mopogore man gi benefits mopogore mokwongo gimiluongo ni kothe mano kodhi mar pumpkin obed kodhi mar budho obed kodhi mar simsim bende mago kothe gin gimiluongo ni magnesium kendo gin gimiluongo ni zinc koro magnesium gi zinc ni gin gitego hormones makonyo mondo structure mar brain cha obed healthy gi strong kech gima wachamo dhi e obwongo koro gin bende giber kabisa kata ne jotuo mosebedo gimiluongo ni xerothemia kata mana attention deficit disorder manero konyo gi mondo odog piny e obwongo gi mondo obwongo gi obed healthy kendo wantiere gimiluongo ni nuts and seeds koro nuts e group mar njuke ntiere kanyero cashew nuts ntiere ground nuts nuts go te gin gimiluongo ni omega 3 fatty acids omega 3 fatty acids ni en bende konyo mondo o release hormones the feel good hormones those feel good hormones konyo gimiluongo ni mood regulation koro mondo mood cha kik bed too much kik bed too low obedo mood regulated maber koro njuke kata mana gi kothe gi kiber kabisa no wasebedo ko puonjore ni mondo icham kodhi samoro ok nyal bedo mayot mondo ichiki cham sate kaka koth budho nyalo kete nyuka wasebedo kwa wacho kamano idhi rege gi nyuka ichele matin maonge mo tiriwe gi mogo gi nyuka midhi rego ka to oregore kanyakla simsim bende yot nyithindo ohero chamo kendo bende kata mana simsim inyal tede mchele mit kabisa loka maler to sami keto mchele cha tiketo gi simsim mit mane pok odwaro yudi mano simsim e mchele oting'o magnesium oting'o zinc oting'o omega 3 fatty acids koro jowinjo wa mawinjo e juma chiel temi cham njuke kata didek e juma mano dala birio didek e juma ichamo njugu moro inyalo chamo njugu no gi nyuka sa 10 kata mana gokinyi sa 4 njugu no pod inyalo kete kaka peanut butter mano moru cha joluo bende ng'engi njugu
anjugu moro mitedo chiluongo magira mitedo mamit gi rabuon mano bende achiel kuomgi koro dideke juma temane na mondo icham juke to ka inyalo yudo kinyalo madho nyuka to nyuka no obed gi kodhi obed kodhi mar pumpkin kata obed kodhi mar simsim bende pod ber kabisa koro mayudore mayot gin pumpkin seeds gin simsim to gin njugu to mayudore matek matin jok manyalo bende cashew nuts flax seeds mago bende yudore do oging'eny anya lakini mwanyalo yudo to wabed go mondo watego buongo gi zinc magnesium to gi omega 3 fatty acids. Dr. Phoebe wacho kacha ni tema tek dideke juma icham njugu inyalo chamo e yore mopogore mana kaka lero no yieno mondo mikikwano to seche ma ionge kod madini makare ang'o matimore ne obwongo ni mane madwani mondo mwaduog godo kwa seka oyweyo omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. This January, slow your pace, quiet your mind, let the wild fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains on the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Dana in ang'o ma iniwacho? Itieko wat mantie kinda kodi? Dana, ing'eyo ni an sud mabor koda. To dhogi mararacha no kik tem luonga ni Dana. Revisha ushinde. 500k can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dhano ka pure kota eka ni ka pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kauno wang'iyo ngi chiemo makare kod ngima mar obwongo. Tendo wadwa ng'eyo ni kaka obwongo ni nyalo bedo kod ngima makare. Dr. Phoebe sepimonwa kacha kaka wanyalo rito nyithindo, kaka wanyalo miyo gi chiemo kod gigo makaber to konego beni waketo negi mondo mi gitingi dhi godo skul nikech dhi rocho obwongo gi mabende opimiwa ranyisi gik moko kaka mandasa, soda, biscuits kod gik makamago. Kata kamano, gika mwadonje ni daktari adoni mondo mi wang'iya ne kaka koso madini makare nyalo rocho ngima mar obwongo. Erokamano
Ruth, obwongo chalo organs moko mag del. Koro koso madili ka owuok kuom madili mokuongo koso iron. Iron en madili makonyo mondo oxygen ochope obwongo. Manyiso ni sama koro iron chani piny, oxygen malong'o ok bi chope obwongo. To sama oxygen ok ochope obwongo ma koro gimoro ni anemia donjo, kaso bende koro tiere mang'eny fatigue, miluongo ni fatigue. Kendo bende joka koro ng'ato nigi headache mang'eny. Koro mano gimokuongo madili manyaka wang'i mondo koro obwongo otegre malong'o. Koro nutrients gi te nitiere ma koko ti maber to rocho obwongo. Kendo chiemo ma ng'eny ne rocho obwongo gin mana chiemo mosebedo kwa kwero kae, chiemo mang'eny gi sukari. Kech sama ng'okero gi sukari okedo miluongo ni temporary comfort. Temporary comfort niendi wuondo obwongo kaso obwongo bedo hyperactive. Koro sama sukari cha dok piny to kendo koro levels meke teko mar del dok piny nikech obwongo achiel. Koro kendo chiemo mang'eny gi chumbi bende wasebedo kwa wacho. Koro manyiso ni mondo symptoms meke tuoche meke obwongo ka odog piny, mago depression, anxiety, stress, mood swings, kata mana irritability. Irritability en ich wang' mapiyo, irritability. Koro mago eko symptoms ma kawa yero chiemo maber to nyalo konyo. Koro chiemo maber mokuongo mwasebedo kwa wacho mayot yudo en rech. Kendo ka en rech to omena kendo ber zaidi. Omena ber zaidi nikech en gimiluongo ni omega 3 fatty acids. Omena en group mar chiemo miluongo ni superfood. Superfood ofulo ni en chiemo achiel to ting'o gik mang'eny. Omena oting'o miluongo ni proteins, iluongo ni essential fatty acids. Essential fatty acids gikonyo mondo gitego obwongo. Ema winjo kiwacho ni jomo Nyanza nyithindo riek. To riek nikech cognitive development, serotonin mantiere e omena konyo mondo the brain development obed stable. Kendo nyathini koro samoso moto oparo mayot. Ka waweyo omena kendo kata mana ngege bende ber kabisa. En gimiluongo ni superfood. Kwa mar ariyo superfood mantiere kendo mowuoye en gimiluongo ni njugu mane wasewacho cha. Obed njuke te gin superfood nikech en chiemo achiel to oting'o kidienje mang'eny mabeyo. To kendo en chiemo makonyo mondo ket brain development. Mana kaka waneno mano rech moketnwa kanyo. Superfood machielo iluongo ni tong'. Tong' bende en superfood nikech en very beneficial to brain development and brain strength. Koro tong' cha en gi choline to entiere gi proteins, en bende gi calcium ma bende konyo mondo otego obwongo. Mana kaka calcium konyo lak, leche meke obwongo bende dwaro calcium nero mondo otegre malong'o. Superfood machielo bende mwawuoye en gimiluongo ni green leafy vegetables, magi alode ralum. To ken skuma wiki kendo osebedo kwacho ni terere, managu, kunde, skuma gin gimiluongo ni antioxidants. Antioxidants gin chiemo mageng'o gimiluongo ni oxidative stress made chando obwongo. Kendo gin gi antioxidants mageng'o bende tuoche moko mondo kik dhi obwongo. Manyiso ni gimiyo del immunity kata gimiyo del rateke. Koro alode gi ber kwachamo kendo giber kabisa kata ne nyithindo. Obed it budho kata mana jomoko bende tedo nyaka it oganda ma pod yot cha ber kendo mit kabisa. Superfood machielo en avocado mwasebedo kwa wuoyo. Avocado en superfood nikech en group nongo ni other fruits to en gi omega 3 fatty acids. Omega 3 nyakangwa wacha nikech en chiemo ma very close to obwongo. Ochalo chiembo obwongo. Ochalo chiembo obwongo. Koro fatty acids mantiere avocado ka. Koro momi wacho ni kata ka ng'ato temo mondo olos meal plan to kata mana gokinyi nyalo loso nyuka kacha cha bedo gi complex carbohydrates bende superfood ne obwongo. Kendo complex carbohydrates bende konyo gut health. Gimolongo ni serotonin mwawacho niendi 90% ne ilose gut health, ilosore gut. Koro kose bedo manufactured e gut koro kodhi obwongo. Manyiso ni chiemo ma obwongo chamo ber bende gi gut foods. Koro gut gi obwongo dhi kanyakla. Koro complex carbohydrates ka konyo mondo gimoro mwasebedo kwa wacho ni probiotic to gi prebiotics magero gut microbiome obed maber mondo nutrients ma chemical ma wacho no obed malong'o e obwongo. Koro ko madho nyuka gokinyi gi tong' moboki mano superfood. Another superfood ne obwongo en rabolo. Winjo ka ng'ato wacho ni kachamo rabolo kapok adhi nindo tanindo maber nikech oketo calmness o kendo regulate mood swings, regulate mood nikech en gimiluongo ni potassium. Koro rabolo mochiek to mitedo be koro superfood to en koro bede carbohydrate. Rabolo mitedo gi rabolo mochiek gite gin gi potassium wasebedo kwa puonjore ema ni mochiek to koro bedo gi potassium ma levels ma malo matin moloyo ma utedi nikech motedi ni be pod en na rabolo ema ni koro no ng'eny gi starch
starch en a form of carbohydrate. Koro rabolo bende en a superfood. Mawase woye. Koro mago e kutogis another superfood en proteins. Kech proteins emotingo the essential amino acids. Ma bende dhi konyo mondo otegre obuongo. Koro manyiso ni ka wachamo opposite meke chiemo go. Opposite geno fulo ni koro wachamo chiemo mokale nyaduka ahinya mokale machine refined foods. Mano di yomo obuongo bedo ma weak kendo koro gik moko ka anxiety kane poko check into kata kane nitiere koro gi worsen the symptoms. Kendo refined carbohydrates go ogibera nyane nyithindo ma already handle giko make up mental health, autism, attention deficit disorder. Ito manajua madongo bende ma handle mood swings, anxiety, depression, stress, irritability bende ogibera inya kamano. Koro mago ke aina kuom chiemo wanyalo wacho ni superfoods kata mana chiemo ma konyo mondo oger teko mar obuongo makare. Nyaka ni wachako chenro ni wang'io kacha gigo ma onego beni wabedo godo mabor kuom ranyisi ni wacho kacha ni chiemo mantiere kod mo mang'eny, chiemo mantiere kod sukari mang'eny, chiemo mantiere kod chumbi mang'eny. Chiemo mokale machine mago be gin chiemo moko ma iwacho ni ok ber ka oganda chamo ne ngima mar obuongo. Kata kamano wanyalo bedo kod chiemo makare to nitiere kaka wachame e yo ma ok kare. Kuom ranyisi en chiemo maber kaka superfood ma bende iluongo ni rech ngege. To wadhi wawang'e ma wathole ma wakete gi mo mang'eny, waketo gik mang'eny, ma keto chumbi mang'eny. Wadhi ketho chiemo ni koso ber ne chato pod bro ingo rach makoro wamede e seche mwalose kapok wakete dhowane. Mano penjo maber Ruth, nitiere types mang'eny meke tedo. Nitiere chwako kata boiling, nitiere grilling kata mana tedo chiemo gi mach, nitiere frying, nitiere deep frying, nitiere roasting, to bende nitiere kidienje mang'eny. Koro chiemo kaka ngege ka ber kabisa, ber kata joma chon ne tede maber nikech niketo ngege machwakre kende mamoye cha wuogi to kata sani pod wanyalo tedo kamano. En chiemo miketo ti ole pi chumbi matin kwa umbali ting'ado nyanya gi kitungu tiume kanyo. Ngege biro golo moye kendo gimo wacho ni fatty acids then gi omega 3 omega 6 madhi wuok kende AP. Koro waketho ngege ni endi sana ka watede mokuongo e mo mang'eny kata deep frying. Deep frying chakoro onyalo madho mo mang'eny. Kanya ka wa deep fry to waketa gi mo maler to ipan fry mana matin. To mano mana dichiel ka dichiel. Nikech ka achamo ahinya ngege ma deep friday chiro kata kubne samoro mocha osetedo ngege mang'eny to sama koro lokore chalo iro cha bende kendo nyalo kelo nwa problem e dendwa. Koro mano mokuongo. Mar ariyo bende sama ka wakete mo mang'eny to ka wakete mo mang'eny to wanyalo kao modhi ma ok ler kendo bende ketho ne rachne. Koro kaber kabisa to ngege cha inyalo bule, inyalo chwake to kata kanya kilute mo keta mondo bed pan fried to kendo mano bende chalne omena mochiel mite dhok to samoro ko ber ne dendi to mochoko chaka maber kata motedi mit kabisa kendo be omena mowe mogolo moe en very healthy. Koro kako seng'ewa ni joluo wachamo rech kikwa we nikech rech ne moto konyo nyithindo kikwa keth rech gi emomiyo nyithindwa riek emomiyo wan kama wantie nikech rech. Koro kikineno omena chiemo marach, omena chiemo maber, rech chiemo maber to mana kaka Ruth wacho koro kaka watede bende nyaka wang'ini watede maber. Ok obedo gi mo mang'eny, ok obedo gi chumbi mang'eny, bende ok obedo gi mo, ok ochwake iro gi mo moselokore rateng'. Ok ochwake iro gi mo moselokore rateng'. Imulo kamoro kanyo ni omena mochwaki kachiel kod omena ma olutemo matinde bende thothne watimo kamano ni mochwak cha ber saidi tiere ni e lony mar luto omena e moni watime ober ne dhok to ok ober ahinya gi del. Ok ober ahinya ni del. En ang'o morach godo? En mana nikech odhi modho mo. Nikech omena kaka imedo deep fry ne kaka odhi modho mo mang'eny. Koro sana ka en motede chiro gi to ikia ni mono osebudho manade. Koro dichiel ka dichiel nyalo wang'o matine motitedo to kaber to chako omena dhi wuok mamit kabisa kichwake maber gi kitungu gi nyanya kendo soup ne cha bende ber gi nyithindo gi omena wuon nikech en gi calcium, en gi proteins gi miluongo ni essential fatty acids. Kopogore kod mo masamoro yoge godo kod adiera ni en mo makare, iwacho ga ni liet kata temperature ma itedo godo chiemo bende nyalo nego kata nyalo wito madini moko. Kuom ranyisi nitiere alode mathoth ne iwacho ga ni kichwaka ahinya tibro wito madini go. To nitiere moko ma bende inyalo chwako to kichwak ahinya. Seche mo wang'o rech kata seche ma deep fry rech en ga gi temperature mamalo mokalo. Kipimno ni liet mamalo no bende nyalo nego madini, nyalo ketho madini koso liet to ketho madini? Liet to madini ok okethi. En mana nikech ing'eni proteins kata mana flesh foods they are stable under high heat. Manyiso ni katikete high heat madili ok kethore. En mana ni koro
toxins moko mabro medore iye. Koro ka toxin omedore iye to samoro nyalo kata mana overpower madili manentiere ka. Kaka koro ringo awach nyama choma kikao mi ichoma imod olokore rateng. Pod en gi proteins lakini koro bedo gi toxins moko bende manyalo bedo kata mana cancerous gik makamago eko. Yeah. Awinjo ka director na chwalo wachno gi kocha carcinogenic. Ero kama na nyakwara magejo gi winjo weche go wang'yo kaka wanyalo rito bongo wa mondo mi obed e yo makare. Ting'eni rito bongo ok chak ni ka ng'ato osebedo maduong' kata ka higni oseniang' tichako seche mamiyo mako ich cha. Seche ma nyathi brain ne develop e ng'ama miyo cha miyo ni chiemo nang'o. Seche ma osenyuol nyathi ni daktari wach kacha ni dweche 6 ka nyathi ni dhotha tok dweche 6 gi bende pod teko mar chakcha bro medo rito nyathini. Wadwa ng'eyo midhier ni kata ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bende no sechako chiemo marach ma dang'ni kata chandruok mag obwongo osechako donjo kotenore kod chiemo marach. Mokwongo ka wachako wang'iyo kuom jogo ma osebedo diagnose gi tuo mar obwongo. Gin koro nyaka ng'igi malong'o nikech kata mana choices mar chiemo ma gichamo kata mana yiero chiemo ma gichamo they are not stable. Their mind gi ok steady mondo yier ni marach kata maber. Koro jogo ma oseyud gi tuo meke obwongo mago jok mantiere gi symptoms kaka depression, anxiety, stress kata mana tungni mar obwongo, tungni mar ngima and all that. Koro gi nyaka ng'ini gichamo chiemo makare. Koro ka ineno ka samoro nindo tami kata mana sleep deprivation, nindo tami ilongo ni insomnia. Ineno ka ise chiemo to nindo tami samoro bende koro ber ka imanyo chiemo makweyo obwongo ma promote sleep. Sana mwacho ni dairy foods kata mana chak ma warm kimadho then before half an hour to nindo gikonyo mondo gikamo obwongo nikech the amino acids, essential amino acids mantiere i chak. Kendo chiemo kaka rabolo bende wacho ni is a calming food bende kichamo mapodonge kapok idhi nindo bende promote to kata mana complex carbohydrates. Koro koso nindo malong'o en achiel kuom mago kendo be wanyiso mine ma iwacho ni nyithindo chando gi gotieno to ka iluwo maber to ni nyathino ichamo gimoro mar sukari. Ochamo chiemo moro mar sukari kapok onindo godhiambo. Koro sama ochamo chiemo mar sukari cha atkoro nena alert, attention ne omedore koro ok onind maber. Kendo bende joma mine ma madho chai mang'eny kata mana coffee mang'eny bende keto mondo sleep cha obed problem. Bende koro kifwenyo ka in will mang'eny isechako will keto gimoro kato okipar mano manyiso ni koro memory loss chako check in mos. Koro nyaka ng'ini chiemo mage manyalo chamo mondo o boost my memory. Wacho kaka rech en achiel kuom gi en okonyo memory kendo bende okonyo cognitive development. Spices bende mabeyo ne memory wasebedo kwa wacho ni rosemary kata ka okitede to pidhe kamoro next to the bedroom makoro muche cha donjo. Science osewacho ni mano konyo. To bende nitiere kaka cumin, mano turmeric en moro ma yelo cha kitede i chiemo. Garlic bende kitede i chiemo. Gin chiemo ma konyo mondo boost memory. To gi njuke bende seeds and pumpkin seeds magobe. Koro kineno ka memory ni chako lose inyalo prevent gino chon. Bende kanyo daktari adwani mondo mwaduog mana gi kanyo wang'e ni gigo makineno to nego bende nyalo chako chich ni nitiere kaka obwongo dwa chako rochore ka to ere kaka nyalo duoko obwongo marochore ni e yo makare kitiyo kod chiemo makare. Ranyisi namba 1 ma daktari owacho en nindo makoro ok ber ahinya. En ang'o ma moni nindo? Debede ni chandruoge mag obwongo sedonjo. Inyalo tiyo kod chiemo mondo mi ikete e yo makare. Chak mamor kapok inindo, rabolo mochiek saa achiel kata seche 2 kapok inindo, weri gi chai kachiel kod kahawa kapok inindo. Mago gin gigo ma bende nyalo miyo chandruogni bedo matut. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machok mokalo wang'e ranyisi mamoko kod kaka wanyalo ritogi kod chiemo makare. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Yuora mapari gi nyamin gini gipogre ahinya. Matin ni timbene richo. Nyasacha, akwai ni resa ko kuom nyako ni. Dana in, en ang'o ma in iwacho?
itieko wat mantie kinda kodi. Dana, ing'eyo ni an. Sud mabor koda. To dhogi mararachano kik tem luonga ni Dana nikech an akiai. Timre mana nikech an. An e jamriambo. Mondi gimoro amora kae timre mana nikech an. Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni mwema milele. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Dial *811 446# to get Asante Yesu as your skiza tune. Chakre dhona mlulwe nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Atemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Wan musimamo marwa waonge ODM A kata waonge ODM B. Wan e ODM achiel mane Raila Kudinga owewa. Oburu emoromo gi kanye makaw gino. Yiego ura yieya kendo ng'igo ura ng'iya. Kik miu chandruok kata chunygo dikti. Beduru kaka jodala kendo wuo kendo los magi. Pogruok mar weche mosenenore e paw siasa dibed ni nyiso ni ywaruok ni familia Jaramogi. Niko airport, niko Katito, afiki, niko Ahero. 5 minutes. Sasa ni hivyo tu na afiki. Dakika kidogo anafungua simu, dakika kidogo anafunga. I'm going to the office with the contact person to the office and then I will hand over to further authorities for further investigation. Pek mar yudo pesa mag somo omiyo jopuonjre moko wuondi gi achich moro ni odhi siro sombgi ka gikone to lal meru. Tunasikitika sana vile wanatufanyia kwa sababu shule ni hapa, makazi yetu ni hapa, tunaishi hapa, watoto wanasomea hapa, wakitubomolea wanataka aje. If there is need for any feeder roads, it must be signed off by the county government. And we will agree with the people. It is easy to sit with the people. Obila orakore gi jodak ma Mukuru kwa Njenga kaluwore gi ywaruok ewi daro ji modak kama sirikal dwa gere apaya. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ne wang'iyo ranyisi mag chandruoge mag obwongo kata tuoche mag obwongo ma inyalo fwenyo kod kaka inyalo geng'o gi kod tiyo kod chiemo makare kata chiemo mantiere machiegni kodi. Wang'iyo kacha weche mar koso nindo, wang'iyo kacha nyithindo machapni ahinya seche mag otieno, wang'iyo kacha koso kwe ma intiere tira kod dangni mag paro, stress masate kod weche makamago. Iwachonwa kacha ni gigo monego bed ni wang'ien kaka chayo, konego bed ni madho chai ahinya seche mapok idhi nindo. Ma bende wang'iyo kiwango kosote katika ni chayo konego bed ni bile. Wang'iyo kiwango nikech ng'eni chai nitiere gi gintiere gi chemicals ma bende samoro deprived sleep chalo gi coffee bende kata kahawa. To sabedo kata ka puonjore kani chai bende bile miluongo ni iron. To iron en a very important nutrient in brain development nikech a big percentage mar the brain en gi iron to kendo iron ema konyo mondo
oxygen owuoge dendwa ka donjo obwongo. Koro sama wamadho chai to wadhi bind, wadhi duoko levels meke oxygen bende piny. To sana sana coffee ema koro dike to wabedo more attentive, to wabedo more alert. Koro sama wan alert and attentive gotieno cha seche meke nindo dok piny. Koro manyiso ni ok wanind maber. Kendo gima wanyaka watim en gimiluongo ni exercise kata mana timo orako. Bende ka ineno ka nindo chako chandi kata ni koro bedo gi insomnia kata koso nindo gotieno nyalo keto bende odiochieng' bedo gi orako. Sama itimo orako no to ichio organs nyaka kata mana obwongo bende. Kendo no wuoyo kuom bende wich wil. Ka ineno ka koro wil ahinya to samoro bende memory loss chako chalo donjo piyo mayot. Kendo sana mae chando jok ma ikgi osedhi ahinya. Kendo bende dehydration bende ok ber ahinya ne obwongo, mano koso pi, nikech obwongo en a very big percentage mar pi or water. Koro nyaka bende wang'eni wamodho pi. To sebedo kwa wacho ni nitiere jok ma nyaka parne gi modho pi, nyithindo matindo wiye ok bi wil. Kendo no bro manyo pi sama koro riyo osedonjo. To sama riyo donjo no samoro dehydration. Koro sama odhi school, ka en school going, to waketo ne pi moro oting'o. To ka en joma bende iga osedenya kaka the elderly, koro gi nyaka pimne pi, nikech ka ok opimne to ok obi madho, nikech appetite oserumo, ginene kiu kata mana riyo mar pi bende dok piny. Koro hydration be nyaka wang'i maber, nikech sama dehydration donjo to nyalo kelo problems meke obwongo. Moro kapok wadhi matut ahinya yie na mondo madoga kar obwongo ka kwana tamalo maduong' mokalo mar obwongo en pi. Tiwacho kacha ni seche ma pi onge obwongo nitiere kaka obwongo ok dhi tiyo e yo makare. Adwa ni mondo miler ne nyikwara munge jowang' kata joneno e yo mayot ma ng'ato nyalo understand godo. Ni seche ma pi onge system, seche ma pi onge obwongo, chandruoge mage ma koro obwongo ni bedo godo. Obwongo dwaro pi nikech hydration ma promote brain development. Koro ka ok wamodho pi malong'o kata wabedo dehydrated to wok wabedo gi attention span dhi dok piny, to kata mana memory bende dhi dok piny, kata mana strength kata mana ratego mar del bende dhi dok piny, nikech percentage maduong' mar obwongo en pi. Adwa ni mondo mang'e ne weche mag tuoche mag dagni mag paro ahinya ne jogo ma higi oseniang'. Nipimonwa kacha ni kotenore kod madini ma bende nyalo yudi kaka e olembe kaachiel kod chiemo superfoods kaka chak mane wacho ka. To nitiere jomoko ma bende gin kod allergies. Kuom ranyisi ng'ato en allergic gi chak kod weche makamago. To chagni en achiel kuom gigo manyalo miye gigo nyalo timo nang'o? Alternatives. Koro mano penjo maber, nikech kuka wacho kuom superfoods, adier gin chiemo mang'eny ne allergies. Obed chak, obed njugu, obed rech. Koro wanyalo jatuo machal kama nyalo wuotho gi nutritionist mondo koro wane kaka wa balance. Mokwongo nitiere jok ma allergic to chak mar chiewo. Koro iyudo ka chiewo ne machande nikech lactose. To ka en chak mopoto kata mana chak ma obedo fermented ma lactose osebedo lactic acid, to koro iyudo ka the gut kawe mayot. Koro inyalo yudo ni ka chak mar chiewo cha ok ber kodi, to iti gi cha apuoya. Kendo bende koro mana ng'iyo kaka inyalo alternate. Ka yudo ka en njuke, gima njuke nitiere godo en omega 3 fatty acids. Ka njuke go ko en allergic to njuke go, podo nyalo yudo omega 3 fatty acids kuom rech. Kendo podo nyalo omega 3 matin bende kuom tong'. Koro neno kaka alternate chiemo ma ok otigo mondo ine ni oyudo nutrients. To bende jok ma iluongo ni vegetarians, ma nyiso ni gin koro gicham protein kabisa. Protein mag le. Proteins meke le kata mana flesh foods. Flesh foods en achiel kuom kidienje 10 meke chiemo masebedo kwa wuoye. Koro ka yudo ka en protein allergic to protein, koro en samoro not allergic to protein. No actually protein animal proteins. Koro wanyalo yudo kendo plant proteins pod nyalo konyo kaka dengu, oganda pod nyalo konyo. To samoro bende nyalo yudo ni ka koro kocham flesh foods ahinya, to koro supplements moko nyaka koro miye kaka daktari wacho, kaka iron supplements, vitamin B12, mago koro ber ko yudo folic acid nikech ng'eny gi yudo kuom chiemo meke le. Koro en mana ng'iyo kaka wanyalo tugo gi nutrients kata chiemo kagi ka, nikech nyaka ang'o chiem, nikech chiemo no ema dhi konye mondo dong maber kata mondo bende obwongo ne otegremo maber. Imulo kar supplements. Supplements ne ng'eny mopogore ma jomoko bende wacho ni magi ok gin makare, magi gin makare. Mulna kar supplements kaka achiel kod dongruok kata bedo makare e ngima mar obwongo. Supplements mokwongo ka wawacho nitiere kidienje ma Kenya oseyiene mondo oyud supplements. Mano supplements ma mass
supplements to ma supplements ni itimoga ka ofwenye ntiere madili moro ma ok ngeny e kidienje no to samoro madili noero ka giyude chiemo to nyalo kelonegi adhara mine mantiere gi ich mine mapek mano iron gi folic acid mano supplements moyonegi kao throughout nyaka angi nyuol kendo folic acid to kore wacho ni kao kata kakoro preconception kapok igamo ich kata kisegamo ich keshgeni brain development timore just very few first weeks of pregnancy kata banka meyo segamo ich ntiere bende vitamin A bende konyo growth and development okonyo immunity bende okonyo nyaka brain development gimbe imiyo gi nyithindo nyaka gini abich kwa chakredio cha uchiel nyaka gini abich sirikal chiwe nikech ngenywa kata ngeny nyithindo ma Kenya ok yud vitamin A moromo e chiemo gikwasi bido kwacho ni yellow fleshed foods kata mana animal proteins and all that tire bende samoro bende ma iron folate and vitamin A koro kwa wuyo kom supplements ok bera hinya kawa kao supplements ka daktari okotimo assessment nikech nyalo kao supplement moro to ngenye dendi wasebedo kwa wacho ni fat soluble vitamins mano vitamin A, D, E and K gin gi kao muda mangeny mondo giwuok e system koro kiketo gi mangeny to nyalo kelo toxicity ma inyo adundo onyalo kore sume dendi koro ber ka daktari otimo assessment koro kotimo ni assessment ujo ni itin gi calcium koro calcium nero nyalo mi muda or mi diet mondo idhi correct godo that deficiency to diet nenga usually for a month kori mi diet ma calcium rich food for 1 month itemo mondo correct that deficiency kaido ki daktari ka okobedo corrected to koro nyalo kete supplements to kopo ni nentiere deficiency ma piny kabisa to kete supplements plus the diet koro manyiso ni itingo calcium supplements kingeyo ni calcium ne matin to sama calcium ni tin osteoporosis nyalo donjo blockages mago bones nyalo donjo kata mana leke di bende calcium bende berne brain development koro kom omi assessment oyudi ni itingi iron to kori mi iron supplements to ka itingi iron calcium and maybe phosphorus kori mi gibinongo ni multi vitamins manyiso ni gingi vitamins opogore to whatever discourage the counter to ginyo supplements ka okingeyo ni to mane mai correct ket samoro moko ber to moko emantire mapiny marani koro mimbi ichiwo ganda kato oyene gi deworming mado yie vitamin A oyie folic acid iron oyie ne miyo mayach kata mana miyo madhodho nyithindo kachel gi nyithindo matin mano point mane adwe ni mondo mi inyisa oganda wa maber mokalo nikech tinde ji nyanya supplements e duk ni winjo ni ngane antiere kod supplements mabeyo bi mondo mi kaw kama daktari wacho ni ka ber to wuoth gi laktar opimo ongiyo ni to mane maitin godo mori nyalo bedo kod moro maticha kimedo excess e dedi niket suma e dedi mabro kelo ni chandro kenda lo mabiro daktari bende wachire ko toche mago bongo minyalo thiedha chuth kata manyalo bedo reversed kod chiemo makare ka pono no ni gin kaka mage sani nitiere jik mitimo ni wono ni lifestyle rehabilitation nitiere kendo research osichiwo kata utafiti ni nitiere tuoche meke obwongo mabedo reversed gi diet exercise paro mokue massage sauna gik machal kamago makelo kue e del to manani ogin gita it's a long term lifestyle change koro ka luore gi nitiere moko mose dhi ahinya makoro nyaka ngato dhi madare mondo bed managed to ka ina early symptoms watimo gimulongo ni diagnosis kata manang'iyo ni to ere root cause ere gimomiyo Ruth ok nindi ang nochako nindo nochako lal karango wayudo ni Ruth ne baba gi otho kata mana Ruth no dar kama no dake kata mana jogowi no biro auctioneers no biro koro mane makoro wadoke root cause to watimo gilongo ni itimo negi counseling koro sami timo negi counseling no bende koro watimo detox of uloni koro igolo chiemo ma highly refined highly sugar to iketo superfoods koro for example mar breakfast nyuka gitong mobok gi rabolo ber kabisa lunch kuon arega kata mana kuon ma brown omena moted maber mochiek man gi soup ne nyalo ole chak kakoro osechiek maber to gi managu kata mana lot mar managu kasto sapa bende nyalo kaw kata mana mchele ma brown chapat ma brown to gi dengu bende ber kata mana oganda superfoods gi proteins gi legumes makonyo mondo o relax obwongo to kanyeri inyalo keto matunda bende kanyero to ka en sa 4 njugu mara chela cha nitiere to nyuka wacha bende en gi pumpkin seeds en gi
ginseng seeds, wan gi rabolo bende minyalo chamo kapok ng'ato dhi nindo. Koro mago superfoods masewuoyo ka. Koro gin gigolo highly refined foods. Koro en a total lifestyle overhaul. Manyiso ni igolo chumbi, igolo sukari, igolo mo, to itiyo gi bende yath. Koro wacho ni kata kitiyo gi yath to ok en lifelong. Bende joma idak alura bende iwuoyo godo mondo oketi kamokwe. Ang'eni samoro ngima tek bedo mokwe tek. Lakini nyalo temo mondo irregulize kata mano mondo paro kik dhi ahinya nikech samang stress odonjo depression, anxiety, the fear obedo mang'eny koro chendo. Koro mago eko tuoche meke obwongo nyalo thiedhore kendo yedhe meke obwongo ng'ato nyalo weyo tiyo godo kotimo gimiluongo ni lifestyle overhaul. Mchele ma brown, chapat ma brown, mana kaka ni wacho kani wachako chendo ni ginyalo bedo ni ok gimita ahinya e dhok to giber gi del. Omiyo chamo mchele ma brown tek ga matin kata chapat ma brown to bende ni sewacho ni tiere kaka nyalo lose mobeda beda mamit e dhok kendo ber ne del. Kapok wachiko wadwa ni mondo imiwa healthy eating tips matindo tindo ma wuok ne ok onego wil godo mag chiemo makare. Kik wawil gi superfoods, complex carbohydrates en osiepni, mainly grains and starches ma ok okale machine. En osiep obwongo kendo en osiep the gut. Sama the gut kata mana chiemo madonje ich obedo healthy to cytosol moro makonyo obwongo cha bedo developed mang'eny to wabedo healthy. Kik wawe alode to kod olembe mage mantiere gi antioxidants, vitamin C, vitamin A, vitamin Bs makonyo mondo kel gimiluongo ni duoko piny oxidative stress manyalo inyo obwongo kendo kelo gimiluongo ni antioxidants magero immunity meke dendwa. Kik wawe rech, omega 3 fatty acids bende ber kabisa, omena, ngege, tilapia kata mana rech moa e dho nam ma Mombasa na ma Lake Victoria gibeyo gite. Kendo bende kik wawe alode sana sana ma green mago eko iluongo ni superfoods. Kendo mogik waeru njuke, waeru kodhi, kiki wheat kendo kiki pukoko kodhi mar budho. Kawi poko wil daktari kar pika bende nyakwara Mugajwang, daktari nowacho ni pi bende en muhimu kendo ber kawa modho pi ndalo duto te kaka dwarore. Lita dio dichieng' kodichieng'? Liter dio dichieng' 2 liters katin. Yeah, 2 liters, liter rio katin. Koro pi mondo imodhe maber, kichiew gokinyi tem imodh glass mokwongo. Nyalo bodo ma warm. Kise modho glass mokwongo kapok itimo gimoro amora, kapok ichung' kata to kanyo kichako kamano to dhi konyi. Koro after every 1 hour itero 5 ml. Mano dhi konyi mondo by the time ma godhiambo duogo tise madho glasses aboro madhi loso ni the 2 liters midwaro ka. Poni ng'ato tudore kodi nyalo yudi kanye? Wantiere KMA Plaza 5th floor. Kamano. Wabia kanyo. Bia kanyo biro yuda. Ero kama na daktari kauno kidwa miwa namba, tindo kimiwa namba kata kamano wabiro KMA Plaza mondo biwagomba ka wayud kaka wanyalo chiemo makare ne obwongo, obed nyathi, obed joma mine, obed joma chuo. Mane twak mane wantiere godo e chenro mar penj laktar. Ne Dr. Phoebe ero kamano makende. Ne jogo picha mawa kachiel kod jogo mochung' ne tae studio ka adoko negi ero kamano mathoth. Director na ero kamano inya Alex kachiel kod producer na Papecho Koth Nyameja. Ani logani Ruth Otieno ka wacho ni gima en mwandu oriti masano.